Kodok elipot mar limbe ma jatend piny piny mar Amerka ni jatend piny Kenya William Ruto biro duogo pacho kae gi mwandu mathoth moyawo bilion 52 mowuok godo bang' tieko limbe mar piny mar Amerka. Ruto gi jatend piny Amerka Joe Biden ochuoko gi ogirimiti mar winjruok mar dongo sectors mag piny owacho kaachiel kod mago mag ji giwegi. Piny Kenya bende en piny mokwongo e pinje mag Afrika mar keto winjruok gi piny Amerka mar nyayo arita kwe tong mare mong'ere kaka NATO ally. Sharon Ongao gi mathoth. Kardot mar White House mantiere e boma ma Washington DC e piny Amerka nodusi mar rwako jatend piny William Ruto kaluwore gi limbe mosebedo kotimo e pinyno. Jatend piny kaachiel gi min ode Rachel Ruto ne orwaki gi jatend piny Amerka Joe Biden kanyakla kod min ode Laktar Jill Biden. E kind thuolo mar ndalo 4 mar limbe jatend piny e piny mar Amerka, piny Kenya oyudo ok mana ber mar ywayo joket mwandu kaachiel kod kony mar omenda, to bende piny Kenya puore kaka piny mokwongo e pinje mag Afrika mar keto winjruok gi piny Amerka mar nyayo arita kwe e tong mare. I'm proud to announce we're working with Congress to designate Kenya a major non-NATO ally. That's a fulfillment of years of collaboration. Our joint counterterrorism operations have degraded ISIS and al-Shabaab across East Africa. Our mutual support for Ukraine has rallied the world to stand behind the UN Charter. And our work together on Haiti is helping pave the way to reduce instability and insecurity. Winjruok ma piny Kenya odonje. Jot mar White House olando ni en winjruok mar tudruok e kind pinje ariyogi mosebedo kuom thuolo mar higni 60 mosekalo. It's an honor to welcome you to the White House to celebrate 60 years of partnership between Kenya and the United States. At the stroke of midnight, that's worth applause. Omenda ma piny Amerka osingo ne piny Kenya biro cholo dongruoge sekta kaka mar somo, arita kwe, ochumi, thieth kaachiel gi lokruok mar chal mar kor lwasi e kind mamoko. Together, the United States and Kenya are working to deliver on the challenges that matter most to our people's lives: health security, economic security, cyber security, and climate security. E sekta mar somo, piny Amerka ochwalo siling bilion 3.2 mar jiwo somb jopuonjre mantiere grade 1 nyaka grade 3. Winjruok machielo en mar chwalo weche somo ka jopuonjre ma pacho ka biro bedo ka yudo tiegruok motenre kod lony manyasani mar somo mong'ere kaka STEM e piny mar Amerka. And I'm proud to announce that I'm working with Congress to make Kenya the first country in Africa to receive funding through the CHIPS and Science Act, which has served us well. This funding will link their supply chains to the United States and to our partners. E sekta mar arita, piny Amerka biro chiwo ndeka lapapla 16 mabiro konyo piny Kenya e nyayo arita kwe. Piny Amerka bende chiwo siling milion 924 mibiro chwal ni duol mochung' nobila e pacho kae mondo chwal godo dongruoge mag lony manyasani. Piny Amerka bende singo mar tiego jolweny ma pacho kae mag KDF mabiro bedo ka yudo tiegruok maggi e kuonde tiegruok mag jolweny e piny Amerka. Bad migo mochung' ne ute twech biro yudo siling milion 291 mar chwalo dongruoge mopogore opogore e ute twech ma pacho kae. Piny Amerka bende chwalo siling bilion 5.2 ne piny Kenya mar nyayo weche motenre gi demokrasia, ratiro mag oganda kaachiel gi weche mag telo. Milion 198 bende piny Amerka ochiwo mar siro weche motenre gi yiero e pacho kae, motelo ne yiero mar higa mar 2027. Omenda machielo en siling milion 561 mabiro konyo piny Kenya e kedo kod weche mag mibadhi. Singo mamoko Amerka otelo ne piny Kenya oriwo mag dongruok kaachiel kod mag chiero ochumi ma pacho kae. Bilion 477 ibiro ti godo e yaro apeyni ma pacho kae, moriwo apaya matudo Nairobi gi Mombasa, migeno ni biro duoko chien seche ma oganda tiyo godo e wuoth. Bilion 22.8 bende Kenya yudo kowuok kuom tudruok mar Kenya gi kambi mar math mar Coca-Cola mar keto thuolo mag tije mohew 3,000 ne oganda ma pacho kae. Bilion 130 kambi mar Microsoft biro cholo ne Kenya ne dongruoge motenre kod timo nonro moriwo sombo AI kanyakla kod Kiswahili. Piny Amerka bende oyango winjruok gi piny Kenya mong'ere kaka Nairobi Washington Vision mabiro keto thuolo mar timo ohendni e kind pinje ariyogi. So today we're launching what we're calling the Nairobi Washington Vision.
This initiative is going to bring together international financial institutions and nations from all around the world to mobilize more resources for countries saddled with debt, to open more opportunities to the private sector financing, to promote transparent, sustainable, and affordable lending practices. Winjruok makamagi Piny Kenya gi Piny Amerka keto mar tego winjruok makare mosebedo e kind pinje ariyogi kuom thuolo mar higni 60 mosekalo. Sharon Ongao, Ramogi TV. Kendo kamana nya Sharon Ongao kuoma